Aparo ni mokwongo nyaka wapenji ni to ng'amo nego beni bedo blamed. Homa Bay County nitiere police. To kan nitiere police, wangen police or this PS Homolen police. Regional commander, Nyanza regional commander must be resigned today, not tomorrow. Because ngatni kopono we ni ogole kacha oloke no tere another whatever. Podo di donjo manaki tabia moen goni. Even this Homa Bay County bosses, police bosses, county commissioner and sub-county deputy sub-commissioner must joga nyaka the out. Kech inge malere ni wan kod intelligence Kenya ka. Jiade ko kinya loso go deal mitiek 1 week kapo ngada chelo golo that information oko. King'iyo gima timore Homa Bay, ere kaka iloro barabara, maloro barabara to police nitie machiegni. Ino kata ka police escort job. Homa Bay police bosses okonego mini bedi office ka wuono, nego riembgi. Namba 2, nyathi manyako nyaka luor. Gimo miyo nyathi manyako nyaka luor. Orengo gino se dhie Homa Bay Migori County didi. Homa Bay. No, pongi di Migori. Dagi di Migori, ang'o miyo kawanga kaka ng'e dhi. Mwenso ngi luor gichayo nyathi manyako. Kidhi wacho gik moko molil ni tinde kia ni bith kia ng'o gini go. Gi piny ma kawuono ne ok odwar gik machalo kamago. Wadwaro kwe. Namba 2, namba 3, awinjo ka weche moko temo wachore ni tiere this guy, this regional county commissioner nitie gik mong'eyo. Nyanza county commander. Nicha neno statement mar Kaluma. I don't know ka ose respond. I don't know. Lakini kapo ko respond onego bino respond immediately oro dhi dala. Ng'atni ok bere Migori ka nini. Nitie jok mano make gi weapons. Nitie jok mano magi beti ang'o gini. Jok mano magi gigi. Kopo nono ni obed kod gi piny. Ka nitiere clips moko ringo e social media. Yido ka jomoko imiyo pesa 1,000 1,000 timiyo nyaka gi beti. Negi mako jok moko. Investigation margi magitimo wachang'o. You understand? Kech kiora to komako lorna tabro wacho nini. To komaka kende to samoro wasik chamo kiapo niya kikifula. To mako dhano madhi 10 gi wiye. Tinga manyaka wach ma. Kamano. Nyathi manyako nego luor. Nyathi manyako nego luor. Jomoko be. Nyathi manyako nyaka luor. Kech okinyal luor, okinyal donjo nyathi manyako kineno ni ng'ani en wido, oreno ni ng'ama ok nyal. To ochwanyi or no meet kode kama to ochwanyi kendo the following day kendo milala mika no mi wache no ochwanyi kendo the following day kendo duogo mana kanyo mano moko nyali nyathi manyako bonego luor nyathi manyako nyaka luor nyaka luor jomoko nyaka luor an pokanuka kan tiere nikech wacho ni gigi duto kama anachopo kama da tiege twa tiege twa kanya biro mondo mi wach mulika poge biro achieng ute umia weche umugik kama gintiere karka nyathi manyako nego luor mano nego mi luor gin bero nego gichiw luor ne jok moko nikech wacho ni ka dipo ni lwenyo ochopo sama ji ntiere kuonde duto to ji chako golo gender cards. Nyathi manyako pok odonjo e od ng'ato. Gender card ni gender card tiyo go kan. They carry the governor of Homa Bay County. Gender card tiyo go sai. Gender card ugole sai. Giwipo nice. You understand? Ensadi muchako yango ni koro ma gender ni bed attacked. Orengo ka ng'ama ler de ng'e maler niya. Kung'e maler no the first day neno lala make about Gladys Wanga malwenyi moro wuok Suba whatever the second day Orlando ne obro de Homa Bay County mo de malwenyi wuok goons ne gin kod goons alafu namba wiyo wilgi moro ka the former governor of Homa Bay County na siasa moro ntie Homa Bay County mara jamjo kandalo moro wacho ni kantie goons moko ka to ambi wan kod goons kapok wango luong mano dek doge mago do group predator chok teto dik dogi. You understand what ukwe nyako explain ni wacho ni wan kod gunsigo en gunsigo pango ge ode kusoni kanyo wach mogik nani so onage ni bana nyako wabed jomori akre kawuono president manago ne usitije mang'eny sana Nyanza to mind makelo shida kum the former president
loch ok bi mayom nyaka ji gore to onego beni ji gore wach mare miya to mondo mi or tim kama ng'at mo dwa ng'e male ni president ma Ruto tiyo Nyanza onego beni ka in kod website donje nini dhinge gi matimore dhi dala to kiki complain koki dhi dala mogik wach mar this miwacho ni jok moko ok onego beni donjo kamoro no an awuno karwake weya jogi kigi mondo donji lakini group ni to kwadwar group makelo lweny mondo wadwar to kwadwar ing'eyo mabe osebedo kamoro machalo gi majuma moni mantie koro chagi achaya yes jomage mok dwagi okwad ng'ato kabiro jomage mok dwagi gimo mi okwadware koko wano kodar koko ok gimo miyo nga mok dwagi nyathi life okay ngima yudo dichiel ngima ok nyalo kod pesa ok duok penj to nitie nyithindo ok duok penj ng'ama ok dwagi wan joma be okwadwar koko kendo ng'at madwaro koko joge kabiro mabi county nyaka gidhi gi cow licenses nyaka migi barua from regional county commander negido gigo te kani gido gigo kende bas jok mano mibigo ne ubeni bedo questions not governor constitution yes nikech wacho ni gima gitimo en chiwo notice ni wadhi ok en ga request ni wakwayo mondo mi ka gichiwo notice to nego bed ni kare the first incident and the incident mokwongo violence no work and the second incident violence the same whatever violence work kuro nonego bed ni tamo gi donje gi police mondo gi arita mar kubed maber koka mondo migi nafas mondo gi kamano awe gi kanyo